Doga nyaka sani. Na kiaga edier piny ka indi ni amosi kata mana water hyacinth inyalo los godo gik malich kama indi. Omoro ahinya kako chako, owacho maber ni amosi kosegole nam, okete mondo tuo mondi. Kose tuo, to eka koro oloso tol. Mange ka koro chako chwech. Mano endo John Steve. Koka mano to John Steve manaka bendingi iwinjo wa sama chal kama indi. John Steve Hello? John Steve manaka bendi iwinjo wasani endi dahero mar mono michaki lenwa ni machuok ni gin midhiero mage mabende iniwoni sekadhe kwa kuom tijini endi mar chwecho nikech iyudo ni seche moko water hyacinth kata mana mosi lal ga e nam manyiso ni lal nam koro ler onge kata mana water hyacinth kata mosi gin midhiero mage mabende seche moko iniwon ikadhe e tijini endi mar chwecho kowuok kuom mosi kata mana water hyacinth. Okay, kawan gi midhier ni mang'eny ma dhano kale seche ma watiyo kod hyacinth to midhier mokwongo ahinya ni seche moko kolal nikech yudo ka en gima wuotho kawuono ka entiere e gwenge moko kiny seche moko chako dhi gwenge moko kendo koro mane challenge maduong' ahinya ma seche moko wakale kabisa. Kasto challenge machielo kendo makalo en seche ma yudo ka government bedo kod policies mopogore opogore koro it also becomes a challenge nikech yudo ka seche moko inidwa tiyo kod hyacinth and you see yourself as inenori kaka ng'at moro ma solve a problem in the society. Ben ngato biro arasi ni be sichula nga like documents mang'eny kabisa mapod idwaro kabisa mondo miyo bed ng'at moro koro majalo kowale yo maratire Kenya kaendi. Koro mago be gin challenges ma dhano kale kata ma wan wegi wakale. Steve, gima dagom penji en ni inga ma osetimo ohand nama mar lupo, iwacho ni ne in kata ja lupo, sani endi kaluwore gi gik ma bende iloso kanyo endo. Be ineno ka nitiere pogruok moko ei ber, nikech ino ka nyathi nyaka chopenji midhiero mikale. Wadwa ni nyiswa ni to be iseneno ber mora mora, machalo kata kaka exposure, be gini endi ose dhiali ahinya, kaka ni wacho international market chande benti exposure mosemi to kinyalo compare gi tij lupo cha ang'o ma diwachie? Okay, pogruok mang'eny nitiere. Yudo ka gima ne asomo opogre gi mana wuon atimo sani endi nikech natimo motor vehicle engineering and seche moko nang'e nabedo tich moro makare tiyudo ka seche moko nadane attachment yudo tich bende tek itiyo mang'eny lakini yuto bedo matin kabisa nikech seche ma koro itiyo ne ng'ato yuto be koro ok bed maber en owuon onyalo control kaka odwaro koro mane wano ka naparo ni it's good to be ber ka ng'ato bedo self-employed seche man self-employed yudo ka I come up with solutions kendo I can as well anyal create job in the society mantiere jima moko mabe asendiko kalore kod tich ma rang'eny matime tijni endi kod jomoko mabende asetrain mabende oyawo eligi kigin kendo gitiyo kod amosi kata water hyacinth. Ohala mayudo nikech an gi business account atamalo 30% of the income that I get agologe kendo an gi foundation mana wuon asechako nyithindo mokalo maber society kata mokalo kuma wuoke kata mana kuonde moko ma ang'eyo ne gin nyithindo moko ma okalo piny maber to ok nyal dhi skul nikech tim mar pesa asupport godo nyithindo gendo to mondo miyo ng'ato ng'e adier mano endo nyalo follow e Facebook page mara John Steve Okumu then ibro ng'iyo adier gik ma timore gendo nitie post samoro amora matero nyathi e school
aketo post kanyo and mana neno ka change community kera neno ka at least nyiso ni ber moro nitiere e gima timo ni endi. Nyarocheng sama pod wadhi mbele koda John Steve Okumu aneno ka bende ote medo mana mole chenro kaendi aneno kaendi iluongo ni Kawili Mike Senior Intellectual otwene ohala mar nambeyo duto te mak mana ni kidonje gi wi nono to ituomo pi gi sigul gi sigol mani yuago yuak ma nyaka chieng mano endo Kawili Senior Mike Intellectual mogi kaneno kaendi iluongo ni Mary Gordons otwoni aneno weyo no makare kabisa otwoni nam kata sane kata mana bath nam ngato nyalo timo kata mana pur gi pith yudo ni mostly pur kata chande ngato puro oduma kachel koda mariwa to koda muogo to kendo dongo maber nikech environment mantie nam kanyo ber ahinya gi pur manendo Mary Gordons antiere kaendi gi ote mar Lavender Dominic #bakndalo owacho no wuok kandiege nyisa ni Stella anyar kadem etie nam owacho ni ohala mang'eny timre etie nam kaka bar and restaurant marariyo aparo ni hotels timo mabeyo ahinya tie nembe nikech ni sama jiri lupo chande iwuok kacha chande useyuago gi jony malich idware gimoro cham joma be dhi tugo kacha chande nitie joma be dhi ago abal nitie joma bende odhi joma dhi tugo pool mago be nitiere mago be nitiere kanyo kendo dhi kanyo indo maber ahinya Joash Frank Blessed Mind wacho ni namber kendo nigo hala mopogore kopogore kod lupo wanyalo timo gimiluongo ni irrigation kendo timore maber kabisa kata puonjo jomoko goya bal mano be nitie joma kiaga bal ka ngane ne kiaga bal dwaro ni watiri do nam no mao makawate matumo makawate wache maber gine jo bikini to gigaga piche to ok giswim abando gikia Kolo kage ni korital nade Jigi Victor Songa wodo gecha ochako gi #bakndalo wacho ni waiting for the show semana chako kan entie game kathomo massive kodonja to wacho ni nam nigi le minyalo yang tichamo ringo kaka rawo then nyang bende piene is very useful rokamano lakini yini gigo ntie bo KWS mano be nyako nge gigo kitho donja nam dinego ibro maki wan be kae gi ngane iluonge ni an gi ote moro kae to chalni olalna nitie ayany ben bela kantie nyandembro ko boy wacho ni namo gangore mapek nitie nyang nitie buya rawo joma hundo be nitie na joma hundo kel pesa ya wayany ben bela nitie joma donjo maneno chenro sani bakndalo nitie gi fans ma nitie Alicia Emma wacho ni stimolal lakini ongeni obe yudo chenro badaye Joseph Otieno watching with Odalos family Maka Fuande benitie kanti Ombei Eric Ogola bentie kanyo Sara Singa Peter Omondi mago jomodonjo kaneno wa kuone upogore wasome ote mabenor koda Shamiro otoni #bakndalo lina diera makende nia ohand lupo nigi pesa kabisa to wan kaka onagi yudo ni gin ok gikonywa nikech factory maloso rech oket thika manyiso ni rowere mang'eny mayudo tich ok gin ogandawa nambari otoni jowa malupo gieki bende ohero raha sana ma ok ginyal dongore to ka iyudo ma odongore to tin ahinya to ka idwa ng'eyo adiera makende to idhi mbita Mfangano Rusinga Ndeda kasto idhi Takawiri ibiro yeni raha mit maratari to preps muonyore ma oko yot mano endo Shamiro ngeni nyaro chieng iwacho gani thoth joma tie nam kata mana jok ma chika chodio ka okang kan chode ni okang mamalo monego beni wakwedo kabisa nikech kata sande aparo ni jio dhi menyo idhi manyo kado ma bende kidoge odigo dhi amoti wacho ni mama anakelo gima chal kama indi to kiyudo ni nam kata sande ji serre moko bende timo timbe gi ekima richo maonge rabuoyunga bang'e tiwinjo ni kutego eko magayaki medra hinya ne jogo mabende tiyo bath nam en gimoro mabende onego beni wang'iyo sana pile ko golga report mar jogo eko modak gi kute magayaki king'iyo gata malo tido kaka e dho nembe ema ntiere kabisa to chode bedo mang'eny nikech en tich mapile mar dhi yuagogo kata mar dhi lupo odak kong'eni kiny kendo pesa moro nti gin gi pesa moko matindo kaendi koro yudo ka wuonruok nitiere iye kanyo mang'eny gi pesa moko matindo wakwero maneno nyaka Ramogi Jwang wagerre uru nga kaka wadhi gerore ka
jowatho iwinjo nikech kata muonyo bok gi muony mayot iyudo ka dho neme gi eki ema be wantiere gi bache kuong madhore kanyo ng'ato madho kongo ma en wiye wil nyaka gi muonyo yath bende iwinjo kiny bo chako yudo nyadendi moro ochako omedo mana kudi nyaro ching wantie live e Facebook mar Ramogi TV to nitie ng'ato mopenjo penj moro ma apane ka ber onego wapuonje wacho ni iluonge ni Ngolo Clinton Ochieng jothurwa to joma ok ni but nam ka an kama to donge koso tich jothurwa wan oduto te wanyalo dhi nam e ka wayud tich adier bando kata pi de rum kata rech de rum yote nyakwa ber chenro mar mbak ndalo ni rawera moro ma winjo kawuono kapo okine ga mbak ndalo tangombo ni mondi nene ka sana chieng yuto mari ni nikech ohala mopogore opogore wasebedo kwa kelo kaendi welo molony e gik mopogore opogore mana kaka Steve bineno ka sani olony e loso gik moko mabeyo dho nam kanyo endo mopogore gi mano wawacho ga gik mang'eny kabisa koro kata in tiere mana ramba ang'eni jo ramba ema complain jo nam te koro winjo gik minyatime dho nam donge jaramba nitiere gik ma wanyalo timo maber ohala mang'eny omiyo ketega mane yuto mari chieng tich ariyo ka tich ariyo chakre saboro nyaka sapar ma midhiambo to bende wabedo mana jiwi kachacha ni samitiyo nyakwar moga juang her tiji rit tiji kendi luor tiji eka koro ni yude pok maber sama igoyo ohala mabende iniwon ing'e mabe ni en ohala maber ahinya kopogre gi mano nyaro chiengwa wasom otemo gik mabende or koda Winam Gulf Oteno hanam eno hala maber kabisa to mana ka wi liw nam nigi pesa mao kakoth mao kakoth nam ema puonjo nyaka ema opuonja nyaka mbalariany sani endi a master graduate to auso omena in large scale as a side hustle. It was my first job. Aparo ni wadhi manyo Winam Gulf nikech onyalo jiwo thoth rowere mabende eno somo iwinjo mabeni entie koda osome okang mamalo kendo en gi masters lakini otimo large scale mar uso omena e okang mamaro ranyisi mamalo kopogore kod tije mosomo mano endo ma entie koda karatas mar masters en gimoro mabende nyalo jiwo rowere wa mathoth ahinya ni okochuno ni gimisomo ema nyaka tim to bende okochuno ni tima tich achiel nyalo bet koda side hustle tich nyalo rumo samora mora what next sama koro tich rum okao masters ne oketo kando also men and large scale gima mitna to kelo ne pesa onge pesa alufu pok na nene mondik ni ya mar ja masters ja omena mar ja tie bank hapo ndiki alufu kendo mit saidi mito bedi ni ya luchi chweri ai malucho chweri mit saidi kati wacho ga nini bini ngato ko mi mit odhi mi tidwa wuoye tidwa wachi to ayonge gi kwe mari miloso cha binya wuoye mit in gi duol be kati ero mania ikawe ti yeche mdogo matine ni tiyo kode ka kedwa samo chopo misodo tidhi ng'iyo kod tidhi ng'iyo wall omeridio masin majal makori golo pesa it is matek misebet kitimo misodui Facebook live kae nyaro chieng kapok idonje oteni Richard Pius Opiata maru yo maramuya wacha ni Stella magi maber nikech en environmentally friendly en gik makata kiwito to donje low dongi winjo kata wuon gi no pimo no maber berne oko chal kabegi moko makiketo to dhi ketho noni kose jogi tiwita Steve this wacho ni Van Lucky from Sorika Rungu awinjo maler penjina nigo ni how can I get them odwa yudo gig kuma Steve losogi wabiro Steve bro mi wadwoko badaye kapok watieko anigi ote mar Onyinye Bianca Shazron owacho ni chenro ber kabisa e kar yuto mag dhonam nitiere jo machwero rech nitiere brokers bende ma eno biro to rech ikelo kacha to nyalo tudi kamagi ka brokers bende nitiere brokers ne kamora mora wacho ni tij kuoyo gogo aparo ni ng'e gogo lim owacho ni tij kuoyo gogo be nitie to wacho ni kata kamano kuoyo gogo to tek lakini tijno be nitiere koro kiki wach ni tich onge tich nitie manyo kata ka nitie watni moro kaka winjo kawuono walidho ni gigo eko matimore nam kopogore gi lupo jomoko wacho ni ana luoro pi anango kiluoro weri gi pi
titimri nade imanyi tich moro minyalo timo e dho nam kanyo endo chak kata gi uso chai kata gi mandas gokinyi kahawa moro ma kaji osialupo cha sama koro yene duoga samoro ka koyo otwegi saidi en odonjo ne tisemiye kahawa moro ma hot. Correct. Yes. Kopogre gi mano nyalo chenga paro ni koro wabodok ir John Steve mondo lerno ane machuok ni sama koro nyikwara Mogajuang dwa tudre kode achiel kachiel onyalo chiwo namba ne masime kachiel koda mbui iyude e mbui machalo nade. Mana ka bedi winjo wa John Steve. Yes. Sama koro nyikwara Mogajuang dwa tudre kodi achiel kachiel iyudi e mbui mane ka bende iniwon inyalo miyo wa namba ni mar sime nikech thoth nyikwara Mogajuang omora inya koda tich maber ma bende iniwon itimo ni endi. Hero kamana ahinya akidwa yude namba na mar simu en 07 12 21 57 kenda picha beyo anuoyo 07 12 21 5757 07 12 21 5757 Facebook page bende nyalo yuda wantiere kod Facebook page miluongo ni Dunga Community Ecocraft. Dunga Community Ecocraft en our registered en kambi ma koro se register iluongo ni Dunga Community Ecocraft. Koro kidhi Facebook page manya Dunga Community Ecocraft tibro yudo kanyo endo then debro bedo kod thuolo mar yiero gik mang'eny ma waloso kod water hyacinth nikech mwabiro yudo kanyo mana ranyisi moro matin but kidonje Facebook page tibro neno gik mang'eny bed mesa mag iluongo ni coffee table bed sofa sets bed wall units kod gik mamoko. Erokamano. Steve Dagom mar penje ni to ng'ama nitiere gi siso mar bedo puonje kaka inyalo los achiel ariyo gi eki itimo negi nono koso nitiere chudo moko nitiere kijana rawera ma obedo piny owacho ni awinjo gima Steve owacho dagomb ni mondo odhi opuonja tiegruok ni itime gi pesa koso itime nono. Puonji onyalo puonjo lakini nitiere kinde mane watimo no wachako gi nono but sani gimoro amora nikech mondo mi train ng'ato nyaka yud gi gik mwanyalo tiyo godo mag puonjo idhi recycle metal frames giendi mi winyiew rangi wichi ikaw time ni koro seche moko yudo ni naloso product moro to koro aweyo en ma koro atimre nade apuonje koro kata yuto mara be yudo kasi mo kata gimano be na yudo chako dok piny mana mono wacho ni nitiere e winjruok ma ng'ata mondo no puonje kosego namba no then wanyalo wuoyo chudo mondo nyama tis nyaka bedi nikech Kenya masani be koro gir nono be sani koro onge lakini wanyalo wuoyo it is an affordable price ma wanyalo negotiate to wawinjore gimoro achiel. En jipo mane ma digomb weyo godo rowerni sani endi sana gi kaka dhano ywak ni job opportunities onge e pinywa mar Kenya endi ang'o ma dinyis rowere ma piny Kenya maneno odiochieng' ma kawuono? Kenya masani endi gima mondo wayiere ni joluo ang'ino somo mang'eny itoro ni ng'ato kosesomo gimoro oda mondo mi obed piny orit tich sana jedo ka jero tije mag office dhano hero kabisa koro kata ni isomo gimoro kata idwa ni bed daktari kata idwa ni bed japuonj tich pok iyudo seche ma mago pok obiro ng'ere ni jopuonj adi ma pod nitiere college ma pok oyudo tich to gin jopuonj adi ma bende pod rito mondo mi ondik kod sirikal koro nitie gimoro mang'eny kabisa minyalo ng'iyo mitimo ohala moro matin kik ichaye ni seche moko en gima nokisomo lakini gima duong' ni at the end of the day ki inyalo donjo gi mogo moro e ot molo kwelo molo ketho gir ng'ato koro wabiro bedo jok moko matiyo matek wang'eyo ni uchumi mar China sani yudo ka ni malo kabisa ni mar Kenya nikech tije mag lwedo to wan wawegi kaka wan ni wanyalo timo an kod in wanyalo riwore mwager uchumi mar Kenya to mana kwa chako gi gima nitiere alwora ni noendo ng'e gima inyalo timo then man be bro konyi mondo mi creative and more job opportunities ne jok mamoko ma bende onge tich erokamano.
Nyaroteng kapok watieko aneno ka indi ote moro mabende ng'ato penjo ka indi luoni Brian Bege John Steve entie gwenge mar Loka to penjo ka bende iniwo ni timo deliveries nikech omoro ahinya kod tich mabende iniwo ni timo to penjo ni ka ng'ato dwaro ni itim ne delivery oonge piny ma Kenya ka indi inyalo chajo pesa madhi adi kama indi. Hello okawinj maber John Hello awacho ni ya John yo Hello awinj maber nitie janeno moro iluongo ni Brian Bege entie pinje maoko to openjo ka bende iniwo ni timo deliveries. Openjo kaka wanyalo timo ka itimo deliveries ka bende iniwo ni chiwo gik ma iuso e gwenge mopogore opogore. Ya watimo delivery seche ma ng'ato oseyiero product modwaro to wanyalo winjore kode then wang'e ka wanyalo watimo delivery sana ka en ng'ama wuok e Kenya ka e Kisumu watimo free delivery within Kisumu county to ng'ama ni wuok oko mar Kisumu county to wanyalo kagolo pick up seche moko inyalo kata go fuel sana kidwaro mesa maduong' ni endi kata mana sofa sets kata madongo goendo to jok mawuok oko mar Kenya to ya wanyalo keto jipo moro kanyo matis ma idonate nus ma transport amba donate nus ma transport gima duong' ni product ochopo ne customer. Erokamano ahinya Steve, wagoni erokamano, aneno ka sa omayo wawang'a, chulo ni nyaka koro wagoni oriti, to puoch gi pak ne tich matek mitiyo, Nyasaye omed gwedho tij lweti. Nyakora Ramogi Ajwang', chuno ne nyaka waban piendewa, nyathi nyakach. Mano ne mbaka mamit ahinya, kendo Nyasaye omed yawo niyo. Waromo odiochieng' makiny, ma en tich adek, nyakora Ramogi Ajwang', luonga ni Stella Brenda, nyathi ochieng'. Kabene anawuon pod ajiwi ni tich matek, lamo, gi bolruok, nyalo teri mabor nyakora Ramogi Ajwang'. Luonga ni Lin Ramogi, nyar nyakach. Luonga ni DJ Local Instrumental. Kamae